To kamano nya Isaac, bende nano kachiel kuom nonro mane otim nyiso ni kwan mar chuo mantie kod tuo mar TB nitie malo moloyo joamine. Kikawo ji 10 yudo ka ji 6 bedo joma chuo kama nitiere kod tuo ni. En ang'o makelo chal ma kamae? Ma biro kotenre kod wach mane amiyo ng'eny joma chuo ma yudo tuo ni Isaac. Dipo ni nitiere moko ma bende oganda jo beni ng'eyo. Gima duong' iwacho ga niya, joma chuo nigi poor health seeking behavior. Ng'ama dichuo kitambo odhi hospital iyudo ka koro en gino omere zaidi as opposed to mine, because mine gima tin to gisedhi kar thieth manyo thieth, but joma chuo gikawo ga muda sana kapok gidhi kar manyo thieth kapo ni winjo marach. Most of them ohero self medication. Ng'ato dhi kowinjo marach matin ko fuolo to dhi e chemist kata to onyiewo yath. Koro iyudo ka joma chuo gini noro saidi. Mar ariyo, lifestyle ma joma chuo, joma chuo gine gi joma ohero gudre kuonde mang'eny, labda kata mpira kata kuonde moko mag budho gi. Ting'eni kaka nawacho ni tuo mar kahera kata TB ni en airborne. Koro sama ubiro kamoro achiel to yudo ka ubedo vulnerable, koro gibedo ginyalo yudo gamo tuo ni e yo mayot kabisa. Koro yudo ka joma chuo kuonde mag chokruok magi ng'eny zaidi. Alafu kata kidhi kuonde moko nitie kaka kuonde mag kaka changa dance, yudo ka gi share, yudo ka glass en achiel to ji share. Samoro kata nitie ng'ato jalo manigi TB kanyo. Koro yudo ka oketo ngima mag chuo wetege man kanyo at risk mar gamo tuo mar TB.